Familia mar miyo manyocha obila chielo gi magina e otieno ma nyocha jopiny yuago Raila Odinga e boma ma Homabay, koro yuago ratiro margi. To kaka jofwambo mar Ali Abich lero, miyo no nyocha onegi chieng' tich ang'wen. Tich ang'wen juma mokalo e kinde mag oganda jo Kenya ne dhi nyime gi yuago mane en Prime Minister mar piny Kenya mosenindo Raila Odinga. Joywak mathoth ne odhi e chenro mar moko msuma e boma ma Homabay, ma kata kamano noduogo kelo tho mar miyo moseng nyinge ne Lucy Okech. Bang' moko msuma otieno ma tich ang'wen, joywak go ne ochomo tesend obila ma Homabay, kama obila mane nie tich gi e kinde no ne obayo lisasi matemo keyogi. Kata kamano lisasi no ne oduogo mako miyo no ka odok e ode bang' uso kahawa mosebedo kouso e boma ma Homabay, kendo ne ochiele gi magina mane dho ranga tesend obila no. Familia mare ka otele kod wuon gi Joakim Okech pimo kaka nyargi no ne oduogo wito ngimane e osiptal ma Homabay kama ne oringe kode bang' ka ne osechiele gi magina. Kachako ng'wech nyaka e osiptal, kwa gigi yawuoyigi achiel kuomgi ne tiyo osiptal. To kani wuota teri emergency, kadonjo emergency to apenja lady mane ni kanyo ni to ogochwa ka nitiere emergency moro ka. Kose en mama mogo lisasi cha. Tapenje ni ogo lisasi ni e mama okel ka mogo lisasi ma ok ni maber. Tapenje en kanye. Ne ICU tere gine no ok ICU no theater X-ray. I'm totally confused. Kadhi X-ray ma neno ng'ami dhiro gi strolley kikelo. I'm totally confused. Hakina nyaka yudi. Nyathina puonjo gi pesa mang'eny ok negi kamano. Ng'amo ng'eya maluonga ni Mr. Kojo nego nyathina. Familia no ywak ni obila mane ochielo nyargi no gi magina nyaka ne maki bang' timo timno. Osebedo katemo sayogi mondo giwere kod wachno ka okono gi ne otime e yor both. Ka familia no wuoro gimomiyo obila ma osemaki ma otere e sel pod yudo teko mar gone gi simu ka sayogi mondo giwere kod kesno. To polis mawachore ni nogo nyathiwa ni gona simu nikech en ng'ama ng'eyo. Koro adier ni to ng'ani kosemake ka en e sel, ere kaka en pod oyuda simu mogocho na go nyaka kokona ni obothne. Koro an nyathiwa to senego, koro kona ni obothne nade? Kik ngo ng'ato gi live bullet, ere kaka gino bothni? Nikech live bullet en mar nego ng'ato, manyiso ni nodwa nego nyathiwa in the first place. Kata ka nok en nyathiwa emonego, dong ne pod odwa mago ng'at machielo mondo ne. Min Lucy Consolata Okech kwayo duol mochune no tije mag obila ipoa mondo donjre wachno gi yod ratiro mar nyathigi no. Koro kodhi to yudo ni igone mogo. Ogochona ni Lucy Von oyudo lakini ogoye gi lisasi. To an bende bet katuora matin. Koro kwa ni un bedro beda kanyo, abiro nyisu kako progress. Koro mosaburo. Ogochona ni Lucy owewa. Koro an gima dwaro right nyathina mondo yudrene. Komanda mar obila e kaunti ma Homabay Lawrence Koilem okoni obila no bang' kane osemaki to ne odar ma otere tesend obila ma Kindube kama osebed ka igeng'one mar tame kik odonjre kod kesno kane osingo ni familia no nyaka yud ratichgi kendo obila no kine chwale nyim doho. Ali Abich, Ramogi TV, Homabay.